Koyo, ijoga kokango lere. Engane kiwinjo gik ma osiepna okango wacho. Ne gisegoyo atua. Tatua ni ma kipenje specific atua ma japiny nyalo winjo. Ng'eni sani ka sirikal timo gima ber. To kilandnwa TV ni sirikal timo gima ber. An japiny mawuok Oyugis ana ja Kasipul. Onobeni awinjo ber mar sirikal e Kasipul kama wuoki. Okang'in wuod luo apano wuok karachuonyo. Samora keta noloko thurgi. Tapani kama wuok e cha, onego bed niya kama wuok e gwenge no. Yo gwenge ge kema miye report, ni once wabwinjo ber mar sirikal. Alright. Ing'eni kwinjo ko wacho kar ka gidwa ng'eni weche gieki gin weche mag galo yo Ugandawa. Ni Kenya National Commission of Human Rights ema dhi loso framework. Kendo winjo ko waibo onwoyo ko wacho niya ni ka giseloso gine to pesa ng'eni dhi wuok ir mbadi. Kenya National Commission of Human Rights ok di golo pesa gi pesa di wuok ir sirikal. To ere kaka gin giwegi pok Kenya National Commission of Human Rights ochiwo report ni wayudo ni jok mane onyore gin ji 7 jok monego bed ni konyo gin ji makama koro pesa ma wadwaro nyalo bedo kama mano Kenya si pok ochiwo that report lakini gin giseringe wir wath gin gisewacho niya ni 2 billion rom koro penjo na en niya ka di be ni 2 billion ndi bedo mang'eny sana ma dhi kelo mibadhi moro diere ka di be ni ntiere chudhe moko okang' wa piny ing'eni kineno ka gimoro dwa tim bati ng'ato sichikore 2 billion kwanza jogero ka pesa moko madongo dongo moko ma korgi lach go mag billion go kizungu mag billion go mitna giga kabisa di be ni ng'ato sego kwano gi yiero ma 2027 ni 2 billion yendi wadhi miyo jomoko pesa ma kodhi mang'eny sana to milion 100 kaito modong billion 1.9 wajazo godo fuko nikech ineno ka ere kaka inyalo wacho ni dwaro bilion 2 to ng'ama onego bed ni nyisi jok monego bed ni bedo compensated poko mi report kora duoki iwinjo